Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Janeno mar Lolwe TV akautolo ni rwakie chendo wa mar ohala gerwoka ama ikelo ni kod Anna Millicent Adhiambo. Kakung'eyo ni ohala tinde ema ji ogeno kendo miyo giber moloyo kendo ema gichamo moloyo tij andika. Mae momiyo wakelo ni chendo ni endi chieng' ngeso ka ngeso mondo mi wajiwre godo e yorno ma wanyalo tiyo godo e chako wendni mopogore opogore mondo konywa e ngimawa. Kawuono ni endi wan gi ja ohala baka kaendi madhi miyo thuolo mondo mi onyiswa nyinge gi kit ohala ma bende otimo. An iluonga ni Michelle Akinyi, anatimo ohala ma broilers. Okay, Michelle Akinyi, iwacho ni itimo ohala mar broilers. Ohala mar broilers ni endi en broilers mar gwen koso broilers mar ang'o? Magi en broilers mar gwen. Okay, koro kwa chako daher ng'eyo ni ang'o momiyo ni yiero pith mar gwen mar broilers? Ang'o mane ojiwi? What motivated you manomiyo ichako pith mar ohala mar broilers ni endi? Gima nojiwa nen kaka market demand nentie e Kisumu kae. Eka aneno ni ber kanyalo time mondo meet the demand. Mokwongo anyalo wacho ni ko gwen mar broilers gi en gwen mar ring'o kende. Maji chama. En mar ring'o kende, nitie layers mege tong' to nitie kienyeji. Koro aina ni en mana mar ring'o kende. Okay, ma jochiemo ema biro to kao to gichamo, jowero be kao to dhi uso ne jochiemo. Okay, kwa dhi mbele ni chako karang'o to ne okawi pesa di mondo mi ni chak ohandi mar pith mar gwen mar broilers ni endi ma iger negi ot mi ket negi chiemo. Ni chako karang'o to nitiyo gi pesa di? Anyalo wacho ni nachako last year. Koro ohala ni nachako gi gwen 50. Koro challenge manentie e goro ot en a bit expensive. Kaki neno structures gi mabati gi chicken wire mano nokao pesa madero madi inyalo estimate gimoro 50,000. To lakini gwen nachako gi gwen 50 pieces. To gwen to nachako mana gi 13,000. 50 pieces gin 13,000 ndalo mane chake no. Ndalo mana chake no. Koro ndalo mana chake no structure ema nokao thoth pesa mang'eny. To chiemo mani chako godo pidho go gwen gi? Chiemo ne nokao gimoro 7,000. Okay. Koro kaka in ni chake ere puonja minyalo miyo ng'atno mani dala madegomba ni onyalo chako ohand gwen ni endi e orundu moro kata bathode moro dala ushago kochacha? Ng'ama dwaro chako hand broiler ni anyalo wacho ni ochaka. Ohala ni mit ober. To inyalo chako gi main godo. As long as ni in gi ot. Nkech ok giwuog oko. Gin mane yot kae. Koro yot kae ka in gi ot minyalo pidho gie, inyalo chako gi at least 50. Nkech kuma wanyiew giecha ichako usnwa 50 pieces and above. Koro onyalo chako gi 50 kodhi mbele kalure gi pesa men godo. Koro ng'ama ni dala en kamora ma intie mana kaka winjo jaola ni wacho ni in inyalo chako gi 50 pieces. Kopo ni in gi yota e bathodi kata orundu ni moro inyalo chako gi 50 pieces kaluore kod pesa ma in godo. Ok ochuno nyaka ng'ato dhi kawo loan koso kopo ni onge pesa moro to nyalo dhi kawo.
ok ochuno ni ng'ato okaw loan, onyalo chako gi pesa matin ma en godo, onyalo keto savings matin kaito eko chako mos kodhi. Koyudo loan bende sawa, lakini ok ochuno ni ikaw loan ekichako ohala. Manyiso ni ohala mar pith gwen ni endi ok en hectic ahinya, ok en gima tek mamiyo ng'ato nyalo bedo gi wich bar mar dwaro dhi kaw loan. Ena pesa moro ma kikano matin to inyalo chako go. Kaka 13,000 kata 15 kata ka in gi 20 moro. As long as ni in gi ot. Ngeni challenge en ot. Gero ot ma yamo donje kawuok. As long as ni in gi structure no, the rest inyalo dhigo mos inyalo timo mos kidhi. Okay, koro gwendi mag broilers ipidho gi nade? Chiemo mane mitiyo godo mondo mi gidong piyo oromni sano ma iketo kata seche ma iketo ni kogik after 2 weeks to winjo be nya bedo gi jonyiewo kata auso gwenda gi endi. Okay, gwendgi inyalo iwacho nadi kendo? Chiemo mitiyo godo ere kaka irito gi, chiemo mane mitiyo godo e pidho gi. Koro sama wanyiew gi wanyiew gi ka gin a day old, gin ndalo achiel kama. Koro sama ikelo gi, imiyo gi chiemo matindo miluongo ni starter pellets. Starter pellets. Not starter pellet but starter feeds. Starter feeds go eye ka onge ma a day old, koro di nyiso wani starter feeds go chalo nade? Kaito onge starter feeds. Kaito imiyo gi for 21 days. Bang 21 days koro imiyo gi chiemo moro miluongo ni finisher pellet. Koro finisher pellet magi chamo sani gi. Magi koro gine finisher pellet. Gite gine finisher pellet. Gite gine finisher pellet. Size gito pogore. Manyiso ni gite gisekadho 21 days. Gite gisekadho 21 days. Okay, to ere kaka irito gi ka moko kuom gi obedo matuo? To chanjo ichako negi e age mane kata e higa mane kata ka giromo nade? Sama wanyiew gi, kambi mwanyiew gi eno, gibedo ga ka gise pre-vaccinate tuo miluongo ni Newcastle gi gumboro. But on the 14th day wamiyo gi ga booster. Booster ma Newcastle. Nikech Newcastle ema jachendo ga. Newcastle nyalo nego gweno up to 100% of your flock. Koro kise luo program ma vaccination maber, okibi bedo gi chandruok. Alafu nitie biosecurity moro manyaki rang, ot migero no nyaki ger ot maber, ma gik ma oko ok bibi chamo gweno. And then nyaki get disinfectant, nyaki migi usafi, nyaki zingatia usafi. Kaka piny kai waketo murano koki loke pile bro build up miluongo ni ammonia. Nitie gas moro miluongo ni ammonia. To gas no rach ema thungo ga gweno, koro gweno chako bedo gi tuoche. Koro nyaki zingatia usafi kila mahali. To murano okonyo ang'o momiyo nyaka kete mondo iloke piyo? Murani okonyo gwen kagima en chalo mattress ma gweno. En comfortable gweno. And then o control the moist sama gwen pielo cha. O control that moist around the house. Koro Michelle, owandi ni isetime bang' thuolo maromo nade? To chiro mari iyudo nade? Target mari en jomage? Okay, oanda ni anyalo wacho ni asetime e Kisumu kai asetime for 1.5 years. To chirona target jogo manie. Okay, jok ma target en jo hotels, kuku shops manie estate gi. To bende nitie mon mause dondara. Gine mauso negi. To koro benitiere
seche ma iketo ma kochopo teko owinjore ius gweno ni endi ndalo mage kata bang' thuolo maromo nade miketo ni ejni kochopo teko owinjore gweno usi, koso iusi according to janyiewo kaka dwaro depending gi ng'ama nyiewi size modwaro. Okay, gwen gi koa keto wa intend uso gi bang' 5 weeks. Lakini kaka nisi ni nitie jok ma biro nyiepo opogore. Nitie jok mohero ka pod gin gi 4 weeks sama pok gibedo madongo ka. Yes. Kaka jowainde gini gin gihero giluongo gi ni spring chickens. Yeah. To bende nitie jok manigi kuku shops gi. Gin to gidwaro madongo. Koro gini bo uso negi bang' wige 5. Gin gihero machwe ma kosebedo to kete meza to ni achamo gweno. Mana kamano janeno mara aneno ka tielo wango kuongo e chenro ni maro ala gerruoka osemana chopo e giko mare gie thuolo ni endi tinu uyiene wadwa mod pi matin to kike wuok kanyo kete mana kanyo waduogo bang' nyiriri matin mondo wakaw achiel kachiel e tielo no mar 2 e chenro ni mar ohala gerruok. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV ka achakaroki kendo e chenro ni mar ohala gerruok kaka wuono ne wan gi nyadendi Michelle Otieno kanoterowa e wuodhe e ohala mare mar pith mar gwend broilers. Kakoro wadhi nyime e tielo mar 2 ni endi Michelle, pith mar gwen mar broilers ni ene gino manisomo e school koso niamua tu bang' school ni mondo ichake achaka to nitiere tich machielo manisomo? An natimo marketing as a profession. Natiyoga lakini nachako ohala ni mabathe. Koro kaka time ne dwaro time maduong' kakora weyo abiro rango abiro donje pith mag gwen full time. Okoro kane pok iweyo tiji cha en tich mane manitimo kane pok iweyo mondo ibed full time japith mar gwen mar broilers? Natimo marketing. Mag hotels koso marketing mar gigo mwandu mopogore opogore? Natie kambi. Yeah, as a marketer. Mana kamano to bende inyalo terowa achiel kachiel kaka ipango ga tiji ni endi kichiewo okinyi odiochieng' kodiochieng'? Okay, kachung' gokinyi gimokuongo ayawo dirisni magi waluongo ni dirisa. Gima ineno ka keto chicken wire gi. Koro oko nitie manila mawaumo mondo koyo kik donj. Koro manila no ema waluongo ni curtain. Koro gokinyi sama chiew wagolo curtain no piny mondo fresh air odonj. Gimokuongo. Kaito gimar 2 waloko sawdust ni. Tunapindua mondo fresh air cha bende odonj maber. Then wagolo gigi drinkers gi kende ma wagolo. Kaito wadhi waluoko oko gi sabun maler. Kaito waketo pi modho maler. Dongi be ineno ka pile. Koro kata ne ichiewo gokinyi tiyudo ka pini endi pod odong' kumogi kendo. Chuno mana ni nyaka igole michaki lok more. Koro wapuko wamiyo gi maler. Ang'o mitimo mano? Nikech ing'eyo sama gichiemo cha ka gibiro gimodho ka nitie particles moko ma drop kanyo. To particles go ko settle down e pi kanyo for long kokiluok gigi nyalo kelo bacteria moro kanyo. Emomiyo nyaka iluok gi pile ka pile. Okay.
Mana kaka wang'eyo ni gimoro amora to nyaka bed ga gi ber gi rach mage. Koro kwa chako gi ber, en ber mage miseyudo kata benefits mage miseyudo nyaka nichak timo ohandi mar pith gwen niendi? Ber manyalo wacho ni okawo take long, okawo ndalo matin eko machua 5 weeks tiyudo pesa ni donge. Kaito ber moro omiya bedo exposed gi to bende networking oko kanyo. Kaito ber moro be oko kaw space maduong', en kamoro matis to miyi pesa. Koro kaka ji wacho ga ni kienyeji nigi pesa, to in ni iyiero ni itimo ohanda gwen mar broilers. Ang'o miyo broilers ni ema niyiero? Ber mag broilers ng'eny moloyo mar kienyeji kata mar gwen manyuolo tong'? Anyalo wacho niya, kienyeji nyalo take long, kata for 6 months ekidhi use. Kata kiuse gi 1,000 to mae to kaw mana wige 5 tiuse gi 400. Donge neno wige 5 gi iseuse didi, donge dhi kadho mar ng'ama bro uso after 6 months gwen achiel. Mano tadieri. Koro nyiso ni broilers profit ne ni malo nikech enodhi piyo piyo. Mana kamano. Mana bende kaka wang'eni gima nigi ber bende ok kosang'o bedo kod rach moro amora. In rach mane miseneno nyaka nichaki pidho gwend broilers? Anyalo wacho ni rach maseneno, samoro gibedo ga flooded. Market samoro nyalo bedo flooded. Mano some of the challenges ma wayudo. Lakini ka in gi customer relationship maber to ibro usa. Rach moro be ka tuoche odonjo nie farm. Nyalo nego gwen gi te bidong maonge gi gwen. Koro ang'o ma ng'ato nyalo timo mondo ogeng' rach mar tuoche ni endi? Gimokwongo, inyiew gweno kuma ber. Factory, certified factory magolo nyigwen mabeyo. Gimar ariyo, iluwo vaccination program ne cha. Mock miss. Gimar adek en niya, imiyogi chiemo maber, chiemo makambi maber. Kaka sani atiyo gi kambi miluongo ni Sigma Feeds. Koro imiyogi be chiemo maber. Kimiyogi usafi, biosecurity cha, to tuoche ok bidonjo nie farm. To mondo mi bende market flooding ni kik duoki piny kaka yor yuto mari kaka ja ohala. Ang'o ma inyalo nyiso ng'ato mondo time yorno endi mondo mi kata sama market obedo flooded to in nitie kaka podi imaneuver your way there? Kam market obedo flooded, dongi ng'eyo kaki wuoyo gi customer ni ka ema bro miyo ginyiew kuomi kata bed ni market obedo flooded. Kata ka bed ni market obedo flooded. Koro mano nyiso ni kichako ohala machalo kama to itemo mateka iloso kindi gi customer ni bedo maber. Nikech every other business bende niga gi challenge ge. Koro mano ema nyalo wacho ni en challenge. Koro loso kindi gi customer ni. Bende uyie ng'ato biro kawo gowi nikech ing'eni samoro customer ni osebedo customer ma pile pile. Nitie samo nyalo gombo gweno to ofuku ne pod ni piny. Bende uyie ga okawo gowi mana achiel kuom loso customer relationship koso oyo? Okay, lure. Nitie ng'ama dwa kawo like 100 pieces jo hotel gi. Gin giero ga kawo gi gowi. Magi chuli bang' kachiel. To samoro be ok ber be iyie ne gi gowi ka ikia ng'ato nikech onyalo dhi to budh gi pesa ni oko. Koro gowi nyalo miyo mana ng'ama useng'eyo maber. Ng'ama useng'eyo maber. Sana jo hotel mohero gowi. Kwa dhi mbele koro ise lero na achiedh nade kachiel kod ber miseneno. Kiweyi gi benefits gi challenges. En puonj mane minyalo miyo jalno madegomb chako ohala machal kaka mari ni endi?
puonj manyalo miye ni ani ochaka to broilers ber nigi market. To kochako ochak gi matin kong'eyo challenges nege pidho gwen nikech ing'eyo gwen be dwaro passion. Inyalo ni wacho ni adwaro pidho gwen to ionge passion. Koro kin gi passion to every day yudo training mos kidhi then ibro dongi. Okay, mano point maber. Wacho ni nyaka ibed gi passion. Koro kopo ni ng'ama o develop passion obiro iri ni Michelle agombo chako ohala machal gi mari ni endi. Bende nyalo puonja kaka ni chako mondo an bende adhi atem mondo ayud kaka nyalo konyora ngima. Puonj nitie wapuonje kako bro pidho gwen gi as from day one gi kako nyaka chieng' ni bro us gwen gi. Ok inyalo kwere ni tich gwen gi ng'eni tek, tich gwen tek weri go manyo ohala moro ng'eni jo ohala moko koyiere. Koro in kaka jaohala gimomiyo apenji question no mondo ang'e ni kosi nyalo bedo gi ich lit moro ni ng'ani kochako maybe en mare dhi dongore moloya. Anto kendo apuonjogiga, asega puonjogi. Ma romo ji adi kama? Ji osebiro ni mang'eny? Ji osebiro na mang'eny to gibe gin gi farms gi. Okay, ka be potwatika neno ka seche dhi ka gima dwa ng'ado. Nyaka ne tuo mar corona ni endi donje pacho ka endi oserocho tije mang'eny kod ohendni mang'eny. In bende tuo mar corona ni endi osebagi e yor ohandini? Osebaga e yor hotels. Neno orders mane watero hotels nobedo affected nikech negi loro. Koro sani wadivert, koro watero mane kuku shops gi mine mause bath ndara. Okay, to bende iseyudo support koya kuom county government kata organization mora nyaka ne corona ni donji i support godo handling? Support to pok ayudo. Okay, aneno ka thuolo mar tielo mar ariyo sechopo mana ka rumo. Gi thuolo ni janeno mara ang'ne penji nyadende Michelle Otieno penjo mogik yo ma inyalo yude godo mondo mi onyiswa ni inyalo yude yo mane to ng'ato ka nyalo gombo ng'iewo gweno ire kaendi ere kaka ng'ano nyalo tudore kode. Michelle, kopo ni ng'ato de gomba yudi kata ng'iewo gweno kata biro iri mondo mi ower onyalo yudi nade? Onyalo yuda namba masimu mabro miyou kata onyalo bire farm nyiewo gweno e farm ka. Koro an Nairobi Road kumiluongo ni Molem. To namba na masimu en 0729736531. Inyalo nuoyo kendo 0729736531. To be anyalo wacho niya jok ma paroga ni farming en tich ma jo dala jok ma pok osomo, anyalo nyiso gi niya tijni kata ng'ama nyako nyalo time, ng'at mora mora as long as in gi passion. As long as in gi passion. Wacho no endi uyane dawili kamoro kanyo kata bed ni sa orumo kaka joma nyiri ngeni pod nyathi manyako matin. Tineno ni chako wandi moro mar farming. To thoth nyiri mang'eny ochayo ga alaga machalo kaka farming, pur, leashing land mondo mi oyude yor yuto na mari. Inyalo nyisi ang'o kaka nyathi manyako? Anyalo nyise ni ani tich machidogi manigi chilogi ema kelo ga pesa. Usibague, usidharau. Koro diduri adwa mokwongo deni ibed maler bang'e kiseyudo pesa ni mori sa ofuku. Mana kamano janeno mar Lolwe TV gi thuolo ni endi ema chopowa e gikono mar ohala gerruok ka ohala chenro ni endi watime ngeso ka ngeso kik idhi mabor bed mana koda ka endi chieng' ngeso ka ngeso ka bro siko ka kelo nu chenro ni endi kwa puonjore godo koda kokalo kuom jogo matimo ohala mopogore opogore. Mano kelo ni chenro ni enan Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote.
inasema ni kazi bora chakula, inasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi kazi ni kazi, heshimu kazi yako. En higa manyien mar gana ariyo to kod 19 chenro mari manyien gimoro amora wachako manyien. Odiochieng' ma kawuono ni wabiro nyaka e kar od bura